Kiche kindi thuolo mokalo inachiel kuom jogo eko ma bende nadhiro dwaro mar sufria movement, dwaro mar skumo mano piny owacho. Sani koro en ang'o molokore ma koro sani koro en mana lando kwe? Adwaro ni wayiere ni ok inyal timo gimoro machalre to iparo ni duoko dhi biro mopogore. Duoko nyaka bi mana machal. Nyaka wayiere ni reforms inyalo gorruok ne yore mopogore opogore. Reforms inyalo gorruok ne through demonstration. Reforms inyalo gorruok ne through petitions ma wanyalo timo through various institutions. Wanyalo petition parliament. Wanyalo petition the office of the Inspector General of Police. Wa petition the office of the IPOA. Wa petition the office of the ombudsman and other relevant offices. Therefore, sama wuoyo godo sani niendi, ok watamore ni jopiny ok onego bed ni dhi e ng'anyo. The message en niya, kaka community, wan kaka oganda, agenda maduong' kabisa mane adhi ne ndara na wuon kaka Obungu wich, mana rwako ne sufria wiya, ne en agenda mar high cost of living, mane manomiyo na present myself in the streets karwako ne the sufria. To agenda masani en ang'o? Kawa push the reforms. Agenda masani nyaka wa understand ni en agenda ma wanyiso godo police ne gi behave in a manner machalo ka gima wantiere dark days machien kucha. To mano en gima wanyalo timo through so many ways. One, wang'eyo ni sani en gima nyokelo lweny maduong' mogik en tho mar the late Albert to gi the abductions mosebedo kodhi nyime. To mokwongo ker osemiyowa assurance ni sirikande gore gi the extrajudicial killings. Sirikande they make sure ni mono put to an end to weche mag tho mosebedo kadhi nyime. Kaka jotelo manitiere alwora mar Nyanza, ana wuon ang'eyo ni support mara maduong' kabisa wakete tok moluor Raila Amolo Odinga ma osebedo kawuoyo very categorically about all these issues. Kata odiochieng' manyoro no wuoyo about this matter. Our recent visit to the State House bende ne wawuoyo kaka oganda ma jo Kisumu County ka wantiere alwora kod moluor President William Samoei Ruto. Mwawuoyo about compensation ne victims maga mane osetho koluwore kod hinyruok mosetimore chien. Wan wawegi e migawo ma wantiere mar bunge la wananchi. Platforms masebede duto te mag radio talk shows, TV talk shows, to gi kamoro amora mwasebedo ka wadhiye. Wasebedo ka wakwayo ni mondo wabed gi good governance, mondo wa stop the abduction. Winjruok mane moluor Raila Amolo Odinga timo kod William Samoei Ruto. Agenda number 1, top in the agenda, ne an end to abduction. To ne giwacho gigo kako nego bed ni timore duto te. Omiyo an awuon personally gi saman godo kaeni. I believe ne gik moko oketi e yo makare magitimore godo. Omiyo okadifa gi ng'ata ng'ata in terms of the weche mag ndara, but awacho ni an bende an gi raticha kaka Obungu wich. It is not about demonstration each and every time. And I'm not in government because mondo abed e government nyaka bed ni samoro atiyo in government. I'm only supporting the arrangement material mar the broad based, but that does not mean I suspend all the brains and the ideas. Manyocha wa push forward, and nani we are giving time for the government to see to it ni or put good reforms in place and agendas in so adwa nyiso wetenago ni amor at the end of it all ni wayire kodgi ni ng'anyo ok en gima rach as such, but infiltrators awinjo ka wakili be wacho ni politicians or infiltrate, and that is my agenda. En ne ka Gen Zs nigi good platform magidhi go mbele magi push godo for reforms. To the likes of the Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, and other people, mok nyal mobilize your Kenya magi get together, magi nyis their agenda, their only agenda and campaign platform. En manane one term, en nani Ruto must go. One chien kucha kane wadhi e ng'anyo. Ne wadhi e ng'anyo gi clear agenda. The agenda was high cost of living. That is why abiro gi sufria to demonstrate to the entire community and the entire international community and Kenyan population. Nene wantiere desperate times mane call for a desperate measure. That is why na put on sufuria wiya. But agenda masani en mane. Kidhi e ng'anyo tiwacho ni Ruto must go. To mondo Ruto the dala, nyako the dala after a period of 5 years. Ama onyalo dhi through a constructive engagement, mana through petition, member of parliament, ema kaponi japinyo impeach, or write a petition to member of parliament
through the structures mantiere, ginyalo push for an impeachment motion in parliament to gigole oko. Or inyalo gole oko gombulu. Japiny madwaro golo William Samoei Ruto orit mondo sadebe ochopi to gole ka okogone ombulu. I'm a member of parliament ma feel ni okomor kod William Samoei Ruto o push an impeachment motion in parliament mondo wane kaka dhi mbele mondo mi owuog oko. To hijack demonstration mar Gen Z tiwacho ni Ruto one time, Ruto must go. Agenda mantie maduong' kabisa and about police brutality monego bed ni joma nie ndara, call for peaceful atmosphere, call for police mondo mi act as a service, not as a force. Mane gima am against. To mi awacho ni ka ng'anyo moro amora timore, it must have an agenda, a clear agenda. Abiro dhi e ng'anyo moko mabiro mbele ka en ng'anyo manitiere gi clear agenda on what it is pushing. But ng'anyo midhie miluwacho godo ni Ruto must go, ni wadhi e State House, mano is anarchy, mano is a treasonous way ma Okwanyal donje, because I understand what the constitution is all about. Erokamano ahinya. To Obungu mana e nyiriri machuok di los nango kotendre kod ng'anyo mano neno odiochieng' manyoro